Willy Bono basi kunitosha. Mazo mera funde ulurika koko. Mera hindi ulita kwa makarabu. Sana oserumo ka kendo lung'ore ahinya gi pado mar College Baro Chiagono nyakwara mo gi joka Victoria B Kings kanyo. Sa en 4 odong' dakika achiel kende mar okinyi masani. Kamano bang' kinde mano kende weche manyien yo machuok bang' kanyo ibiro rado kod nyaji monyuongo e chenro mar wang'o nyango. Riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber nyakwara Moga Jwang'. Weche manyien yo machuok gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwara Moga Jwang' kendo machiegni magi moko kuom weche manyien mabende waluwo odiochieng' ma kawuono kwa jago kaunti ma Kisumu kama yudo ni odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar weche magarita Kipchumba Murkomen biro bedo gi romo mar twak e weche ma otenore kod lwase mag weche magarita. Romono mabende biro timore kaunti ma Kisumu ka jafwambo marwa Lano Biero biro loch na yo makare. E kaunti ma Migori jafwambo marwa Juma Lo nowach motenore kod masira ma koch mar apaya manotimore e alwora mar gweng' moro ni Mabera kama lipot yango ni ng'at achiel ne owito ngimane ka ji mathoth to luoro nitie ni ne oyudo hinyruok maricho mokalo. E kaunti ma Siaya jafwambo marwa George Amolo luwo nowach motenore kod obiro luwo chal mar ng'anyo mar jochiw thieth. E kaunti no ng'anyo no bende nyo oduogo kata ochakore ayango odiochieng' manyoro bang' bedo ni piny owacho mar kaunti ma Siaya ne rem chopo kata keto e tim winjruok mane gibedo godo gi lakteche kata gi jochiw thieth e kaunti ma Siaya. Magi kachiel kod moko bende amedo luwo ni mesa mar weche manyien watudre sa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien yo machuok gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Simo hallelujah, simo polo
Amosi no yawre, amosi no kwe kamora mora ma intiere odiochieng' ma kawuono mar Tich Ang'wen tarik en 18 dwe mar 9 higa 2025. Ma en Radio Ramogi, radio motele piny luo mami puonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi kae kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walindo ni boma kane piny ngima 100.1 FM Kisumu 107.6 Nakuru 95.4 Siaya 98.4 Mombasa waidore ondamo 99.2 Chenro en wang'o nyango TBT kendo abodhi nyaka saa 7 e wang'e marudi e chieng' kwa busudo ne Kasuku Rafael mabote chenro madonse kore kanyo wanyalo bedo kod wadhi bedo kod wendo iluongo kacha ni Nasroda wadhi bedo godo kang'oro mosa bich gi nus kanyo mondo mi wagoe mbaka kotendre kod achiel ariyo adek mabende en mbaka moka bidwaro mondo mi obai kata matin atimo mos okwadhi bedo kod twagi mwalimu odiochieng' makawuono kotendre kod chenro maga madhi bedo godo kod Nasroda to kata kamano ketimana ka nikech ka awapuonjore weche mang'eny mopogore opogore. Nyaka kuom maganyula ni teke bau